gik ma Keno wacho go te duokie gik ma achako go nyisi ni sirikal ok otimo puonj makare to gi tudruok gi jopiny ewi wach omendani. Do tim piloting mokwongo apimena. De Keno ko wacho gik mowachogi. Yes. Dine mbaka ni gore. Nikech Victor, Ken temo nyisi gimoro ni pesa wendo ne tin. En be ki iyude sani. To kaka simbe bendo chakore madhin to kare jogi nye rita mondo. Iro ka Simon donjo gani. Baba, orna agira cha. Orna mara cha. Eka jagowi bende ong'ing'we pesa. Men samor ni. Shida bendo ng'ing'we pesa. Koro magi gin mbaka manyaka go gi jogi. 50,000 en pesa inyalo wach no ng'eny to ok ong'eny. Sasa moro jok mosebedo gi ohala matindo tindo. Mondo bore siki kama jaga. Kata mana gweng. Kata mana gweng. Ohala jok ma samoro seloko ohala matindo tindo maga swekra ka wan kama. Wang'eyo na 50,000 no inyalo ndala dek orumo. Kodhi enye to juma. To Ken owacho wach moro ma important. Ewi wach mar lesen midwaro kuom chako ohala. Wa assume no ohala ni en ng'at ma koka chake manyien. To kata ka no dhi kode to nyalo medo kode mwandu. Tainya jok ma jogi target gi aparo ni gin jogo maonge gi tich. Nyathi moa e school mo graduate moa university kata wa e college to pok ondiki. Imiye 50 ni. Ohala mane manyo onyalo chako godo kech ohala ni kinyozi ok do chaki. To ka do chaki to lesen mibidwar kuome ka jibe ok de bedi gi kinyozi te. Jomoko nyaka bedi maonge weka dhi liel jomoko kuonde mamoko. Koro samoro ng'ani oyiero ohala ma ng'ani oyiero ma to be ji ok jo ohala te. Duokie wach ma wawacho cha ni to tiegruok bendo betie makare mondo omenda ne kik bi dhi so nyithindo gi obadho makoro nyithindo biro lale kor gweng'. Ka koro gionge. Mondo ohala ni nyathini kik dhi nyiewo godo earphone kata gimikete wich maduong'. Nekech samoro ibiro yudo ka lessons midwaro e county ka kende Victor. Gima Ken wacho no yie nanuo. Magi gin gik moko kuom obadho mamiyo loko ohala bedo matek. Kiny jokanjo osebiro pedho gige nyathini. Kiny osebiro ng'wane ni lesson makama onge. Bende nitiere yo ma sirikal ne nyalo duoko godo lesen midwaro gi piny. Kaeto sirikal ne nyalo yudo negi kata fumo negi kuonde ma ginyalo golie mwandu gi. En ng'at ma samoro gidwa kelo mwandu kata makowal mag lewni. Bende nyalo duok negi ushuru mar kelo container kata koya China. To giriwre kata mana e wuod kaka gin no. To giriwo omenda gi. Koro ng'eni koriwe to samoro dhi obedo malach. To kowe 50,000 ni emidwa no obed ni transport mari madwa goli Nairobi ka idhi ikaw godo wuoche gi komba. Wuoche ni benja ne podok ing'eyo yiero nyaka idhi nwang'a chuth moro mane diere ka eko dhi okonyi kata dhi kaw lewni gi isili mondo idhi ter. Isego wiye. Ichaki ikaw transport midwoke go isego wiye. Koro magi gin information matin mabesa moro chife to gi PSS gi ok gitema bendo somo weche mag ohala to bende ok dang gidhi te mondo mi gidhi giler ne jopiny. Mobilization mane gitimo no mae mo mi winjo wacho niya ne gikaw jok ma influencers to gitrain e weche gi. Koro loso kaka iwinja losieni. Ng'ama wacho weche gi. Ng'ama wacho weche gi to winjo ka gino ya kuome. Mana kaka ng'at maloso kuom party, for example ka ng'ato loso kuom ODM, ti winjo ko loso ka gino ni kuome. En gi duok mar omenda no. En gi duok mar loso wach Gor Mahia loso e wach Gor Mahia. Kata jo Arsenal. Ni wang' ne wakawo gini. Iwinjo ko loso gino ka gino ni kuome. Ka ok kamano to menda ni onyalo bedo paro maber mak mana kako dhi bedo implemented. Kech giko ni kiny ibiro winjo ka ywak moko chako wuokie. Mana kaka iwinjo ywak njodongo ywak. Samoro bende gik moko gwenyore. Mae ok onego bedi timore nekech William Ruto kaka ing'eye gi kizungu en jasiasa miluongo na populist. Ohero gik mamitie it kendo gik madhi gi unji. Mae dhi gi unji. To jok ma miye advice gi bende ok ong'eyo teno ne kaka itimo unji. Magi gin gik ma dine sirikal moro kata ni miyo gi paro to de koro koko gore e mbui sani mok yot. Twitter kacha ok yue. Mi neno achiel kuom gik mane kelo conversation kaka ineno ndalo mane gidonjo e space kacha. Koro en iti iseyudo nyota. To bise apply nyota. To bise bedo trained. Tiko ni an adwa dhi chako mara kama. Tan ng'eni koro wamiyo gi paro nono to ginane. Bigi magi biyo. Koro
Mae mane miyo nekech mana kaka Victor ng'at mane higa kinda 18 nyaka 29 anuoyo ni Victor jogi ok dhi ga e baraza mar chief liel be ok gidhi kijendegi gin kata liel kachi gunyri ma kod gendara gin girito thum modhiambo to gik magikete itgi liel ka be ka gidhi gimoro chwanyo gi manyaka gi wuona nyuola mabe nyaka gidhaw na nyuola kabisa somo na nyuola gin gisomo nyaka na nyuola gin ok gidewo gin tinde giwacha gin gi rules mag-gi nago mbaka gi jaod bura machon Agostino Neto the People's Bench kocha weekend to no kona ni rawere gin gi rules gi gin gi chike gi gin gitugo adula magigoyo gin gi chike gi mopogore gi chike FIFA gin bende ok chik gi mabe kidwa dhaw ne ahinya to bonyisi ni ok kaw marino digo en kata wuon onyisi jaduong' mzee hata yo unaleta sana wuok odhi koro nitiere kaka imanyo gi tidonjo gi style no iko ni mzae pia unadai sana koro iyudo kaka inyalo goyo mbaka ekikonyogi to nono kibiro kiparo machalo kamae tichaki ikete lwet chief ruoth bende ber ting'eni ruoth bende samoro pod nigi mentality ni gik moko ichuno kaka ne ichuno chon nikech ok gini wuodo mera wabiro maki mano ok ti sani dwaro nitie mondo mi jogi puonji gi joma owinjore manyalo kowo wachne joma wacho wechegi mana chuny wach wanuni mogik asewacho ni ka kendo awacho ni kendo to ber ni winjoga ni kata mana injili ing'ene kirwako kotini no kaka iwinji rwake to kiyalo injili no to nitie joma ne in serious gi wach Nyasaye to kibiro ka mirwako gudu moro ma iloko ka ng'iyo katoke kocha na yalo injili ni yalo injili dikoni injili no gitime ang'o gitime gino giolewen gilosore kendo gikoni ni onge nyaka chal gi gimoro to ng'at mayalo injili ni be nyaka chal gi rawere ma kech ng'iyo ni wuadhe